Kwaya boma Nairobi wadhi nyake kaunti ma Kisumu kama johale boma ma Kisumu pod nigi kiawa kaluwore gi ng'anyo mar kweth mar Azimio la Umoja chano bago chieng' wuok tich. Mabiro kata obedo ni jotend boma ma Kisumu kaachiel gi josiasa notemo jiwo gi ni ng'anyo ma kamano biro bedo mar kwe. James Okoth miyo ler mathoth. Kane giloso kod Ramogi TV e boma ma Kisumu, johalago wacho ni pod gin kod buok kod kiawa kata ka ng'anyo ma ochani biro timore e boma no biro bedo mar kwe kaka ne osingi gi jodito kod josiasa ma boma ni. Demonstrations manotimore last week no kwayawo biashara nikech ne waluor ni gik moko biro kethore to nitie joma nyalo donjo be makwal gik moko. Koro ne kwayepo kata makiny timore kinyni be waluor yepo. Ne wayepo as usual but no bawag tiagas no chuno mondo wadog e ot. Koro ng'anyo makinyni ok wang'e ni nya bedo nade. To nikech Abala Wanga wacho ni mondo kiny wantie kod protection moromo but pod wantie gi luoro nikech kalore gi last time no nyiswa but police no riembowa ok ne watiyo. Wanyalo bomelea sani lakini mbele wang'e no biro gimoro maber ka serikal ofwenyowa sani sana. Dhano nigi kech. Koro okwanyal raise biashachwa ne wayawo to jomoko to dhi barabara. Koro afadhali walor. E ng'anyo mane otimre e juma mokalo, johala mathoth e bomani ma Kisumu ne ochuno mondo olor kuondegi mag tich bang' jong'anyo chako rakore kod obila. Kuonde ohala moko bende jong'anyo moko ne odonjie ma oketho gik mane oweyo lal mathoth. Timbe mane okwer gi okang' mager kod gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o. Ng'anyo makamano bende yande okelo rochruok mar somo e boma ma Kisumu. Gino ma jolony wacho ni kidek timore kendo wuok tich ka jonyuol pod nigi buok kod kiawa. Nyithindo manie town dhi hinyre kabisa. Already last week waseneno gimo timre to ka dhi medre next week gi kako dhi bedo every Monday gi Thursday to nyithindo manie town dhi hinyre. Koro wan kaka jopuonj gi jonyuol wakwayo ni mondo dialogue obedie mondo wabed gi solution e education system. Chieng' Ngeso jotend boma ma Kisumu kaachiel kod josiasa ne otimo romo mar kelo kanyakla ji matimo ohala mar bedo kod winjruok makare e wi ng'anyo mawuok tich kod tich ang'wen. The government that is in Kisumu County is an ODM government. So when our party leader speaks, we have no otherwise but to heed his call to demonstrate. We'll demonstrate on that day, but it will be peaceful. Police, ni political leaders want to demonstration. Ne uru nu keto gimulo ni marshals ma defend ko neno je ku moro moro yu ngata mi winjo ka wacho ni wadwa dhi keto gir ng'ane kel ka police mondo dhi odak kod yaga. Kata kamano oganda ma Kisumu bende okwa mondo obeda kicha ne jomahundu e kinde ng'anyogo kendo chwalo lipot ka obila mondo okawnegi chik. Kiawa koro okwako johera mag jo Azimio ka koro obila okumo ng'anyo makamago kaka yande ochiki ni chieng' wuok tich kod tich ang'wen. Kata kamano imedo siayo tim mahundu e kinde mag ng'anyo ka ikwayo oganda mondo orit mwandugi giwegi. James Okoth, Ramogi TV.